Omolero kama na nyako miwa sechegi. Ang'o miyo kaka World Bank sani okoro ni higa montiere mar 2024 ni uchumi mar jo Kenya dhi dongo gatamala 5.2. To jopiny to pod winjo mana pek mar uchumi ni. Ang'o matimore? Aparo ni projection mar World Bank nok ni okorach. En adieri ni uchumi mar Kenya dongo. Mak mana ni kalure gi kaka uchumi marwa chalo. Bedo matek seche moko ng'eyo ni to uchumi modongo ni odongo e yo mane. Tini nyaka ing'i sectors ma wantiere go mar uchumi marwa. Nitiere financial services sector ma kamoro nyalo dongo moloyo migawo machielo. Nitiere infrastructure. Tinya yudo ni kama japiny ogoye tachni. Kama ohendni matindo tindo nitiere onge gimotimore maber. Mano nyalo miyo japiny neno to ere dongruok manitiere ka anto achandora. To gima nyaka ipenjre to bengi man thurwa ka. Obed Equity, obed Cooperative Bank, giloso pesa koso giloso pesa. Ibo yore gini giloso pesa. Tieni gino uchumi gi ogerore. Ang'o momiyo uchumi gi ogerore? Kamoro pesa gi kar mondo gimiyo nyango gotieno mondo tim go ohala, to nikech sirkal mar Kenya oketo mayot ni omichiwo atamala 18 kaka sani bond mano bedo floated en 18%. Ka an bank ta an gi pesa, ta aneno ni pesa na ni atim go ohala. Donga abro miyo sirkal mar Kenya kar miyo nyango otieno ma ok an gadi ni bochula. Giko higa tibi wach ni uchumi mar Kenya dongo, to dongo e lwet ji matin. Mane miyo uchumi seche moko nyalo dongo to dongo yo ma ok ni kare. Mane miyo chenro ma sirkal keto nyaka neni dongruok mar uchumi ni en machopo no nyango gotieno. Koro sekta mo nyango gotieno gadhiambo nitiere nyaka mimi jingo motegno. Machalo kaka agriculture yor pur. Nyaka wane ni pur watego mondo mi okonjo piny. Ibo yudo kaka moro jago no ma puro kahawa kata chai. Kamoro ni neno kane gimor giwacho ni an ayudo bonus. Elwet Wanjiku kata gi Mogaka gin giwinjo maber. To nyango ma kamoro en ohala mo nyalo timo kamoro onge thuro maber. Koro kalure gi kaka uchumi chalo gi kaka piny chalo, nitiere saka pesa ketie to uchumi dongo kendo neno piny. Nitiere chenro moko omulo ma